Weche moko nyakwara Mogajwang' en weche mag uchumi ma oidho e pacho ka gie sani kaachiel lipot yango ni e gima ochuno ahinya momiyo oganda jo Kenya nyaka chop sani osekawo chung' mar kotenore kod kaka gibiro goro luto ombulu e yiero maduong' ma higa 2027. Koluwore gi nonro mabende otim kod kambi mochung' ne timo nonro mar Infotrack mar gima bende ne gigolo e giko mar higa en ni nengo ngima bende ochung' e kwan 46%, weche mag kedo kod mibadhi kod weche mag thieth ma bende iwacho ni ok kare kendo ochung' e kwan 27%, kod weche mag somo ma ochung' e kwan 26% ma bende iwacho ni themba themba ema koro biro bedo gik moko madongo ma yango kaka jo Kenya biro luto ombulu e kinde yiero ma higa 2027. Jo Kenya bende koro ywago wach mar ojende koso thuolo mag tije ma bende ochung' e kwan 25%, bidhruok e weche mag telo ma bende iseyo mokalo ma ochung' e kwan 23% e kind chandruoge mamoko ma koro jo Kenya kale ema koro biro yango yo ma gibiro luto godo ombulu e kinde yiero ma kamano. Kaluwore kod nonro ma bende otim yango ni duond buche siasa mopogore opogore e pacho ka kama oting'o duond bura mar UDA ema koro iwacho ni nyaka gie sani humbe odwa dhi malo ahinya kendo humbe kata mbi mare pacho ka ochung' e kwan 23% ka iluwe kod duond buch siasa mar ODM ma bende iwacho ni humbe kata lach kata mbi mare ochung' e kwan 19% ka duond bura mar DCP ma otelie gi Rigathi Gachagua ripot yango ni ochung' e kwan 6%. Seche ma bende duond buch siasa mar Jubilee ochung' e kwan 5% ka Wiper mar Kalonzo Musyoka to mbi mare ochung' e kwan 4% kende. Jatend piny Kenya William Ruto iwacho ni nyaka gie sani e jachung' manenore kaka jal ma bende pono ni inyalo tim yiero kawuono to nyalo biro bedo kata nyalo biro yombo e lew mar kom, e kom mar tend piny Kenya kama bende humbe kata mbi mare nyaka chop sani ochopo e kwan 28% ka iluwe kod Fred Matiang'i ma bende mbi mare kotenore kod wach mar dwaro tend piny Kenya ochung' e kwan 13%. Kalonzo Musyoka mar duond buch siasa mar Wiper ochung' e kwan 12% ka Babu Owino ma bende en jaod bura mar Embakasi iwacho ni mbi mare dwaro tend piny Kenya ochung' e kwan 7%. Rigathi Gachagua ochung' e kwan 5% ka Martha Karua kwan 2% bende David Maraga to mbi mare mar dwaro telo kata mar dwaro kom mar tend piny Kenya ochung' e kwan 2%. Babu Owino lipot yango nyaka gi sani ni iwacho ni en e jal ma bende ni kod kata mbi mare mondo mi koro obedi ogai mar oganda Luo kata orwak wuor mar mane en Raila Amolo Odinga ne okawo e pacho ka. Iwacho ni mbi mare ni e kwan 33% kata weche mag kingpin. Seche bende iluwe gi Oburu Oginga ma iwacho ni mbi mare mar bedo kingpin mar oganda Luo ni e kwan 10% kende. Ka Gladys Wanga ma en gavana e kaunti ma Homa Bay kendo jatend kendo jakom mar duond buch siasa mar ODM lipot yango ni mbi mare mondo mi obed ogai mar oganda Luo kata kingpin mar oganda Luo mbi mare ni e kwan 7% ka James Orengo ma en gavana e kaunti ma Siaya lipot yango ni mbi mare mar bedo kingpin mar oganda Luo ochung' e kwan 4% kende. Nyakwara Mogi. Nyakwara Mogi.